Katimore osebed koda penjo ni weche mag yiero idhi ta e yo machalo nade. Nyakwaro Muge Jwang' kochopo nyaka sani okinyi ma kawuono nitiere gik moko ma onyalo wacho ni oduoka Azimio mago koting'o chenro manigi penjo kaka Form 34A kaachiel kod B dhi bedo katiyo chieng'no mar yiero kaachiel koda weche mopogore opogore motenore kod ikruok ne yiero. Weche ma kamago wadhi luwo ni kendo wakelni achiel kachiel mana Ramogi TV nikech moko kuom weche ma gilieko kanyo odiochieng' ma kawuono gichako kacha kod alam mobag kanyo kod IBC. Wantiere gi NCCK kod riwruoge mag jobiskop mag dino ma Catholic mano KCCB ma bende dhi nyime Bomas of Kenya okinyi ma kawuono. Bang' mano gidhi kanye gik moko bende mantiere kanyo motenore kod gigo duto wada mana rango gi mana sani. Ka sani en IBC oduoko Azimio gi kweth machielo no bende mar Kenya Kwanza kotenore kod gik mopogore opogore. Achiel kuom gi gin magi ma wada rango sani. Magi gin otese mag luto ombulu.